owuok odhi to koro jogo be pod odak kanyo seche moko mano en dala ng'ato mano en gweng' ng'ato ma onge kuma onyalo ringo dhiye mano to un kaka KWS kata jogo mochung' ne le mag bungu ere kaka utemo mar mondo mi ugeng' kata ukonyane kata uresane jogo modak machiegni koda kuonde ma rao nitiere ahinya to nam Lolwe man rao jawuok to biro e mier kuma gintiere to kopogore kod mano bende yande wawinjo kes moro mano e kaunti ma Kakamega mane gwenge mag Lugulu kama ne okwany nyithi ondiego to ondieg kwach kuro matiende ni min gi ne ntiere to ne gisebedo ka giywaka ni rombe mag gi bende nitiere mani nego ere kaka magu temo geng'o mar mondo mi otieka ne lwenje mag dhano ok ni koro ni dhano modhi kuma le ntie ma le wuok kuma ntie obiro kuma dhano nitiere king'iyo history maber Joyce kuonde mi le kelo yuaro gi dhano iyudo ni dhano ema nodhi kuro dak kuondego le nobedo kata ka dhano pok obedo to nikech koro wadak wamedore space bedo matin gima daher mar wacho niya space kaka bedo matin wadwa ni mondo wapuonjre saidi especially jok modak machiegni e dho nam ere kaka inyalo dak e puothi maonge ni puothi wewa e pap mokichielo ma le ok nya donjo mondo ocham chiemo oro chiembi mipidho kanyo program wan go strategic planning en wadatimo a lot of extension program those awareness education mondo wa partner gi other agencies mondo wa improve a lifestyle mar ji kipuonyo ng'ato ni puothi ok onego be ni puro tiwe nono to in e dho nam puodho ni onego chiel so government biro nade mondo konyi kaka nyalo chielo puothi ni mondo chiembi miketo kae kik bed affected aya number 2 ka ng'ato bedo informed to obviously ng'ato will make a proper judgment ng'amo ko bedo informed nigi challenge wuotho chabla yoro ni maybe ng'ato wuotho samarach kuonde mong'eyo ni mage yore mag lege to ki informe maber ong'eyo ni sa fulani le ng'eny gi wuotho gotieno so ere kaka wanyalo minimize wuotho gotieno e areas mong'eyo ni magi kuonde malegi luwo kaka roots magi mano momiyo wadwa ni watim that serious education program mondo ng'ato ka grow nyathi sikul through our educational department ipuonjo gigi bedo part of their curriculum mondo ng'e wach mar dak gi le ok ni ostuki atoni maybe an nawinjo ni janyuolna nolal gi le it is traumatizing to mane watemo make sure ni in this strategic plan kwa roll out to ji are fully informed. Number 3 wach mar nini ondiek no yudi e area mar Kakamega ma nyithinde no yudi it is true ni gima kamano kotimore nyithindo ok nya bedo maonge janyuolne ondiege gi nyaka beni ne ntiere kama gidake den margi modake mogro mobedo gi population maduong emomiyo na chako mokwongo niya what do I engage all the structures mar sirikal on the ground we want to enhance it mondo such information obed chon kwa ng'eyo ni ondiek ni odak e mier kamoro wan gi strategies kaka wanyalo relocate wagole watere kama it's ideal maonge kama ji odake inyalo tere sanctuary or inyalo relocate itere park mabor gi kama oganda odake to mai gima nya timore mana kan tiere engagement improve engagement gi communication demo me wadwa no ensure that need structures leadership jaduong'